Kapten mar tim mar Prisons Kenya, Jairus Kipkoskei, onyiso mor mare tok tim no lo tim mar APK set 3-0 e tuke mag volleyball mag Kenya Cup. E tugono manobagi alap ma Kasarani Indoor Arena, Prisons nolo set mokwongo 25-16 kaeto gilo mar ariyo 25-14 ka set mar adek ne gilo Nyalodia 25-14. Tok yudo loch ma kamano, Kenya Prisons koro ng'ado otiko mar donjo e nus final kama gidhi rakore gi tim mar Chema ma bende nolo tim mar Kapu set 3-0. Tuke mag lig maduong' mar rugby ochakore ayanga odira ni ka tielo mokwongo biro bedo mar Prinsloo Sevens, tuke ma ibiro bagi e alap tuke mar Nakuru Athletics Club. Joloch e season mokalo KCB RFC owuok oko mar kawo okombeno e season ni ka tukgi mokwongo biro bedo e kindgi kod tim manoloyogi e tielo mar Prinsloo Sevens season mokalo Strathmore Leos. Kocha mar jobengi ma KCB Andrew Amonde olero ni en gima pek mar yiero jotugo